Jumani wadwa wuoye kit olemo mar avocado. In kaka janeno, ang'o ming'eyo e wi olemoni? Gin ang'o ma bende thoth ji osenyisi kaluwore gi kit olemoni? Kawuono antie kumoro ni God Jope, Lambwe Valley, ma bende nie kaunti mar Homa Bay, kuma bende adwa rome gi japur miluongo ni Juma Aoko. En owuon en gi kit olemo mopogore e puodho ma bende kawuono wantie ni. To nikech odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye olemo mar avocado. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar Jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Karibu Alori. Edinani. Anti waber. Mandalo. Wakwe. Kawuono aneno kolemo. Lemo Avocado, idwa neno avocado manyak mapek mapok nodwaro nwa. Kikaw kata branch cha. Macha kende that wing alone king'iyo gi pani mag fruit side. Almost 200. Mahas. To ma bute ni fuete, ineno ka fuete no lo madongo dongo. To ma bende dapa ni matino. Miting'o ni fuete. To ma to has. Has eno lo kama indi to en mamo ng'eny ma apani moloyo mamoko gi momiyo market ni malo. Erokamano. Daher ni fulri na jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iniwoni timo. An iluonga na Aguko Juma. Kama wantie ni Lambwe Valley. Lambwe ni Homa Bay County. To gweng'wa wantie ni God Jope got ma ukalo kubiro kano. Buta ka kabisa kama inyalo ng'ewago en Bedie Primary School manie kona giko mar Ploda ka endi. Kama wantie ni wani puotha mar olembe. Achiel kuom puothe na mag olembe, ma mana achiel kuomgi. Minyalo neno ko olembe ng'eny lakini ma pani wadwa wuoye kawuono to en avocado. Kendo wadwa wuoye miluongo ni Hass avocado mwachung' e tienda ni endi. Olemo ma bende kawuono wawuoye ma en kit olemo miluongo ni avocado. In iwuon in gi kidienje adi, ang'o omiyo nineno ni ber kipidho kidienje ma in godo e puodho? An gi avocado ariyo kende. Kidienje ariyo kende. An gi Hass ma en magi an gi about 120 to gi fuete ero mabe olo buti kanyo mapek no. Bende an gi closely to about 100 nikech in total an ga 215. Pogruok mane malich ahinya kit Hass gi fuete? Fuete chiek madongo. Koro ka joweru biro ware ka to gichula comfortably 40 shillings seche moko 50 shillings per fruit. To miluongo ni Hass to olo matindo and thothne jo supermarket ema kawe. Jo amatere chiro ka gi ok ohere ruok but gibe gikawe. Koro gin ka gikawe to ka gikaw gi 30 but madhi ahinya e kor gweng' ka endi local market mano ka endi to en fuete. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pidho olemo? Olemo duto nyaka ing'e ni to en olemo madwaro pi mang'eny koso ok odwar pi mang'eny. Koro ing'eni kaka an kana achako to nagambol ma kana pitho kuonde mang'eny nadhi apidho kuonde ma pi ng'eny mowang'. Koro mano odong' kuonde mane beto tuo emba koro nitie gi. Mokwongo nyaka ing'e condition monego pidho olemo kolemo. Avocado ok dwar kar pi kama pi ng'eny, kama pi chung'e. Okawo kinde marom nade mondo yikre motegno kata monyag maber? Grafted 2 years. To magi to sekawo about 5 years. Kech maga pidho 2017 October. Yes. To mind is the second harvest. Gima unique gi avocado gi ok ne kaka korwako ni wan gi seasons ariyo. To magi nyalo yudo ka in 1 year in gi 3 harvests. Machunga kata ok ne ka koro throughout the year. But avocado nyalo yudo ka in gi 3 harvests. Nitiere ma heavy ahinya kaka mind is very heavy. Mane obiro sa chichereni. Giolo mang'eny kabisa kaka bachi neno ka en flower lilo. Ma we will have to bring down some mondo mi odong' gima nyalo support. Opon be wan gi koth mang'eny. Opon manyicho kalo nche ne wan gi El Nino. Koro be nche ne omiyo giolo mang'eny. But wakwano 2 seasons. Cherry gopon, avocado olo. Spacing kata nafas ma bende ni kit olemo ni diere kae? Aketo gi 10 meters and aneno kaka gidongo nikech avocado ok go bungu kama wembe. And so kaka magi ng'eni the tree size osemachua koro fruit ema koro wadondo mos. Tineno ka pur wadong' gi gap maduong' ahinya. Gap ni konyo nikech ka koro chieng' goye to chieng' goye all round. Kama ni ite bade odhi oriwore ma koro ka chieng' otuch koni to tipo cha geng'o. Ka en koni to tipo ni geng'o. So ineno ka magi olo all round. Ere kaka uikolo ka in iwuon kaka japur? For avocado ikunya normal size bur mar 2 feet 2 feet wide and 2 feet deep.
tiketo bende depending on the size of the seedling. Ka en seedling mathin ting'eni ok inyal kete e bur matut ahinya. To nichako gi tielo adiwa mar kodhi? Nachako gi 40, koro mana mos. Ing'eni gigi ok inyal pidho dichiel te nikech gin gik ming'iewo, then the rate of failure is also very high when you are starting. Koro nachako gi 40, moko nowang' aduga replace kamano manyaka koro asechopo kama magintie. Bende inyalo nyisowa ka dipo ni avocado, chiro mar avocado e alwora ma bende wantie ochal nade? Kaka thurwa koni ok wanyal wacho nikech sa ma in gi avocado e chiro to dhi mwalowa ka demand nitiere throughout the year, koro onge samo pick, maybe samikeyo ikeyo ka mang'eny marom nade kiyudo bomani but kidhi nikech an my market is here at home, ji omo dala ka, jomomo ka indi tero Mbita, tero Homa Bay, jomoko be dhigo nyaka Kisii. Kisii to ok gitero avocado, Kisii gitero lemon, and so nikech dhinegi ema miyo giduogo e omo kendo. Gin ber magi ma bende yudore sama iweyo yiende madongo nafasni? Gin space modong' no ichako ipidhe mana other things. Oganda, neno ka alot nicho wapidho ka alot bo. Moncho wasebeto to pod yudo ka pod ji yudo ng'wedo. Kata wan wang'wedo wachamo, but mana for a few days nikech sani ma koro koth orumo ni, koro wadwa timo farm cleaning, farm hygiene, koro wadwa bet do puodho ni mabed maler. But space modong' no en space ma pod itime mana other things. King'iyo batha ka ema bando ni nie olemo, so it means this space manodong' terere onge ma wasted e apidhe gimoro. Ne ng'at man gi gombo mar pidho olemo ni, en kidieny mane ma in iwuon inyanyise no chak godo? An anyalo gombo ni mondo ji ochak gi fuete ni indi tije yot and demand ne bedi malo, that is in terms of local market. Hers is mainly for export. To export market is very demanding. Nitiere requirements mang'eny, mokwongo nyaka ibede cooperative, kumutere no be nyaka bi ma verify ni to utema what kind of practices mutime puothe. So and gigena mapidho gin for local consumption. I target local market nikech the middle class bendo semedore anyuola oganda waka, ma joma chamo fruits kuro ni malo moloyo chien kacha. En ang'o mochuno kata gima basic ahinya ma ng'ato onego chak godo? Kidwa pidho avocado, kuong ing'e ni to lo midwa pidhe no chalo nade, mondo kik ibed gi failure ina mana bedo godo sama na chako. Avocado is very interesting. Avocado donga mabed maduong' kama koka tuo. Sama omono flower, oro flower ni dichiel ng'en ka to tuo. So kinyalo ng'e mano tigeng'o by pidhe kuma pi ok chung'ie. Yes. Ere kaka ng'ato nya fwenyo kata ng'iyo kodhi maber? Kidhi ir propagators ma certified, then you trust them. Kaya nitiere jo KEPHIS kalo kuondego mamegi licenses nikech gitimo gigo correctly. Of course thurwa koni to kata gibed certified to pod the rate of failure pod ni malo. Experience ma farmers kan ni godo. Out of 100 king'iewo iyudo ka samoro 20 kata 30 tamre grow, tamre dongo, to kendo gi stagnate kanyo migol gi oko. And inyalo chako yud ka ing'iewo ka onyisi ni mano has, to kodongo to wuok ni something else. Yeah, so mano is a problem with all our propagators except JKU Cat. Ka nichako gi omuom marom nade kata starting capital mondo yud kodhi, yud kama ipithe? No, kama pithe to malopa manang'eyo chon. It's a 10 acres plot, about 2 emadake maketo compound, to the remaining to kura atime gigi, atime olembegi plus kothe machalo bando goganda. Starting capital mar ng'iewo gigi endi, I think by the time manang'iewo magi in 2017, they were going for only 100 shillings. Machunga ne 50. Manan grafted 20. Santo koro edo. Santo koro pan avocado gi India are going for 300. Machunga 250. Kamano. So ka 300 king'iewo par is 3,000. Inyalo neno ni 3,000 ng'eny, but gimibiro yudo in just 3 years from one is perhaps 10 times the cost manitiyo godo no in 1 year. Olemo timo ber e lowo ma ok kan pi, lowo machalo kuoyo. Kaka neno lopa ni endi, chakre mwalo kanyo kiduogo malo kuendi is almost some type of red soil.
Ambe ok understand why. Gik mapidho malo kuendi, olemo mapidho malo kuendi dhi maber te, bed machunga, mawembe, avocado kata apoyo. To gimwalo kono to bet timo pi. So ang'eyo ni gini odwaro lowo malomi ma ka koth ochwe to onyodho pi to pi ok gudre tiende pi kalo. An mane omidwaro ga ni extension officers owuothi kata ji odhi irgi. But gima nyalo nyiso jopur ni failure nitie. To kifail to give up. The same hole chak rita season manyien dog ng'ewa mondo pidhi. Experience mara ni when I was starting, nitie ndalo mana pitho to thote kata thothgi tachaka pitha tinde gigi ti mane puodho ka kendgi. Sani koro kamany, koro ji biro ka kendgi. Omiyo an my advice en gin ariyo, achiel consult jo experts gin e county. To kata agrovets bende kidhiye kaka mago ma Homa Bay ka. Tinde gitemo mondo dho agrovet gikete an expert moro go gi ji mbaka. Kidhi ng'iewo gimoro to kipenjo to giwuoyo kodi. But sirkal ema nitiere the best experts. Height mabor mar avocado kata borne nyalo bedo feet adi? Aseneno an gima grafted kocha gin gidhi about 7 feet high. To apani kiprune gi to you can maintain them at 5 feet or 6. To magi are grafted. Magi gina ma guwuok e kodhi. Gito ginya donga as far as and pono gi be ok tek. Dong neno ka wan mana gragwar mo kanyo ma be pono ga pono. To branches are also very strong. Makai sapono to ngato either to pono ni the fruits you want, moko interfere with the branches. To ilwaro piny tere chiro. Erokamano. Wadwa kawo rusa moro mar dakika 2-3 moko aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chor. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.
Machiegni kendo janeno maro e kidieny mar ariyo ka bende pod antie Homa Bay County, pod antie Godjope, Lambwe Valley. Wadwa ng'eyo gin ang'o ma kit olemoni dwaro mondo nyag maber. To pod bende ka isebedo ni dhi use chiro, nikech winjo maber ka bende onyiswa ni e puodho kae jang'iepo kobiro to ng'iewe gi $40. To kodhi oko to ouse ne jomoko kata $70. Koro adwa ni goye kwano. To ka wadhi mbele, daher ng'eyo ni to bende gin ang'o tuoche mage ma in kaka japur iseyudo kata iseromo godo e pith mar olemo? Wan gi moro iluongo ni fruit fly, akia kaka iluongo gi dholuo. En ochamo chiegni olemo gi te. Odonjo e mawembe, odonjo e machunga, avocado be odonjo, lakini odonjo matin nikech avocado aparo nigi oil mang'eny. So avocado yudo ka motop tin ga. But nitiere ginene. Kone ka wan gi bacterial to kod fungal. Fungus ema ja attack giga. Ineno ka samoro wuok e korgi marachar rachar. So idhi penja jo agrovet to nyisi yath migoye. Interestingly magi mineno gi, awacho nu adier ni onge yath manyalo goye gigi mondo mi gichal kama. Gidonga kama naturally. And apani en gima common ndalo ma koth ng'eny. Kute mang'eny ok survive ndalo ma koth ng'eny. So nikech koth ng'eny, apani pod no manage ma kute. Gin midhiero kata challenges mage ma in iwuon kaka japur mar olemo ni iseneno? The biggest challenge en kipidhe kendi ng'at achiel. Olemo dwani ji opidh mang'eny e gweng'. So that sama iuso magi to joma moko be uso kato pesa donjo nu mang'eny. To kipidhe kendi ting'eno osiepe be ng'eny. Mabiro mera ikiwuotho kodi kama to pon ng'at adek, pon ng'at abich, 10. Namba dok piny. Gimoro be siekonwa ka nong'er. Ong'er ng'ini ok cham machunga. Komo nopoko to biyore wang'e, longo wang'e kata bolo piny. To avocado neno kofwenyo. Ma nitie moro mancheno osemonja ka. En ong'er achiel. Koro ka poni gimedore to mano will be a big problem. Otherwise avocado tuoche ne tin ahinya. Chiche be nitie, so kotow ni pone. Koro I have no choice. Gini mabiro ka ruoth omiyowa kinde, ere kumineno kaka in kaka japur gi fama bende wantie ni kuma nya chope? Puothani endi nigi room to expand. Ineno sama nachako, it was not planned. Kata kineno gigi kata mana the spacing and even the lines ma kaka naketo. Bet naketo gi chabla. Koro nitie matuo sani nikech age, nitie bende matuo because of soil and weather conditions. So kaka gimedo tuo kaka kura medo plant puodhoni. Gik tema kura temo pidho in line mondo wena space ma kata tinga nyalo ringe. Kaka sani ng'eni kaka space ni. Ma kanyo tinga nyalo ringa mapur magolo kocha kod koni. So mano nitie kaendi, and so give it another 3, 4, 5 years, biro yudo ka less productive crops asegolo oko. Kura dongi matimo maximum production. And so in the about 8 acres marketo gi, and kadwa estimate me I should be able to get about 5 million from this farm every year. Mabe oka sweat ne ruok. Koro wadwa beto kae. Kae to this time adwa tiyo gi herbicide. Mondo tuoye, mondo dong ma clean, obed maler. Let's one on this small branch alone. Magadi. These are also 5, 10 on this. To mama na matin. The extension. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6. So you can see just a mere branch, this small branch has 16 of them. And if each goes for, let's say,
Puothani endi is classified kaka Center of Excellence by Joledfo ma certificate morito mondo gisebiro magitimo verification magiyie ni meet the requirements mag Center of Excellence. So mano mateni ji nyalo bira for training. I am in record and I want to repeat ni nyithi sikul oselemaka. Schools osebiro ka makelo nyithindo for training. Nyandiwa secondary school no selemaka and another school ma Andewa. I also had a team from Migori County government. 42 people, they were sponsored by the Swedish government. So negi staff from the Swedish embassy. Magbo selemo puothaka. But our team, the cooperative man, a member of Miloni Ledfo, also biro kandidereyo with more than 600 people visiting at one go. Problem bet kajiwa moko ngi chamo machunga ni mangeny. Of course, kasa mwangi angipo begi ngiepo. But olembe gi thoth goluoro open human interaction. Tok ka ji oselimi ma ji wuotho e puodho to ka giato ineno ka olemo nigi some stress. So mane omiyo thoth ji oluor, but nikech ok an kine olemo ni kende, an kine olemo and knowledge and free mondo mi ji obi oyudie some lessons kaindi. And more so the fact ni Ledfo bendo se categorize as a Center of Excellence, koro I have no choice. Wach mogik ne janeno mar Maudicho mokawuono ni en niya, oganda Luo loko pachgi. Jaluo mane nindo Nairobi gi Kisumu gi Mombasa cha en koro ten namba dok piny. King'iyo jomoduogo mapuro mwalo kaendi gin ji mosomo, gin ji matiyo tije madongo, gin ji manigi pesa. Anyalo mention ni moko matin. Nitie nyathi moro piny kaendi otiyo Nairobi City County Government, iluongo ni Malawi Otieno. Malawi no nigi lo moro piny Waundo kaendi. Malawi no ng'iewo seedlings kuma ka about 300. Kineno ka gigene go chalo, you will be surprised. Gima interesting nitie kata ng'at America iluongo ni William Agwa. Agwa to lope ni mana but godiope waka amigo e kona kani. Ebe wasepidho ne 1000 assorted seedlings. Kendo very healthy. Te in America. Alemo puothe no every week. An gi ng'at ni jono yugi be ni America, yuto ni rangwe. Cho ibaro gi kama kichini kadiedo kacha. Tibaro on the right kaka chamo malo kaendi. Jogi gin ji manigi pesa, gin ji ma expose, gin ji mosomo, to giduogo e farming. Koro ng'amo fuwo to nyalo wuoro ni giduogo for the sake of it. Giseng'eyo kit pesa manitiere e farming kaendi, and the only money be mogwedhi. Pesa mogwedhi ma ke yudo to bodhi ofukuni en pesa mowuok e lo. Erokamano. Inya konyowa gi namba ni mondo bang'e ka chenro oserumo to ng'ama digomb ni ka ng'ato nyalo gombo go simu namba 90720 256 305 Aguko Juma. Erokamano ahinya. Olemo mar avocado, achiel kuom gigo ma bende olemo ni ber godo en ni oduoko chien chal mar tuo mar arthritis. Ne jogo ma bende nigi dalili mar yudo tuo ni onego bed ni chamo olemo ni. Mar ariyo en gi gima kisungu dendo ni fiber. Fiber yomo ich dhano, manyiso ni sa digestion kata sama bende ng'ato dwa dhi oko, olemo ni konyo kabisa. Mar adek en gi potassium. To thoth ne ji ong'e ni rabolo nigi potassium, to ma nigi potassium mang'eny moloyo. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kati inyalo oronwa ote kitiyo gi namba wa mar SMS ma en 2360000. Kati inyalo tiyo gi mbui ma bende an awuon atiyo godo ma en Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, katiyo gi nying mar Lorino Mondi kata kihero Alori Nyakabla. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Urete sana. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.